keto koke kanyo nikech report no okomako chuny japiny wuon. Mheshimiwa Ondiek, wachni ini neno nang'o jopiny oyudo ang'o e report ni? Be nitie gima jopiny de kwan ni ma marwa koso magi to mana gi josiasa? Erokamano Trevor, an kata e Facebook na sama keto ni wabiro debate ka wach ni jopiny oyudo nono. The thing en niya, agenda mar NADCO nobedo designed mondo mi jowa ma jo opposition oyud thuolo e sirikal nikech ging'iyo ni gihero kelo koko mondo mi chiknegi itgi. Gima adwa koni an kiyiena mondo ang'i nikech jopiny chekowa kwa wuoyo kendo agombo ni jopiny oyud information ma correct mondo ka gibe giwuoyo kata ka gigo mbaka kigin to giwinjo ni adieri nitiere gimoro miwacho ka ma samoro nyalo gerowa. Namba achiel, report miwacho mar NADCO en gi ukurasa 520. Japiny ok nya bedo gi thuolo mar some. To king'iyo gigo eko midwaro miluongo ni mapendekezo, recommendations mag committee. Okango wacho ka ni gin kane gidhi Bomas to gima ne gin go namba achiel ne cost of living. Mano miriambo. Because kane ng'iyo kata agenda kaka nopang gi e Bomas of Kenya, namba achiel ne en IBC, namba ariyo ne en wach boundary, namba adek ne en positions, bas mar ang'wen ema nobedo cost of living. Cost of living even to them was not even number one. Anya wacho because ni ing'eni nitiere king'iyo report no to nitie appendix number 4 mawacho the items of discussion. Items of discussion keto cost of living number 4. Emomiyo kidhi recommendations. Check the report. Recommendation number 1 en kakipango IBC maber. Then recommendation number 2 en kakipogo boundaries ma constituency. Iluongo ni delineation of boundaries. Then recommendation number 3 bedo audit mar 2022 election. Koka recommendation number 4 kalure gi agenda ma number 4 bedo article giwacho ni cost of living. Giluongo ni article 43 and related matters. No, article 43 cost of living and related matters. No, to dongena en recommendation number 4. Lengthy. Winji ka Riambo. No, dongen recommendation number 4. En recommendation number 1 according to you. Nikech kane number 1 it should have been number 1 agenda. It is not number 1 agenda. Number 1 agenda ne en kaka gipango IBC. Adwa koni Trevor. Wach tiegruok mar IBC commissioners 0 because IBC commissioners gin well educated nikech gibedo ga vetted academically, socially and economically. Koro nyiso ni IBC commissioners okobedo ga gi deficit of qualification. Number 2, numbers are sufficient. Nikech owacho kae no med kata number mar panel. Check recommendation. Mawacho ni IBC act is supposed to be amended. Is supposed to be amended owinjo bedni iloke to ok loke mondo ketgi omed numbers. Numbers odong 7. Negi propose chiko otamruok. Numbers odong 7. 7 gi giri organize mana niya political party ma ok nie parliament dhi kelo ng'ato. Ok giwache ok gino chiko okango chino chitu ni omed number mar panel. Panel they are 7 and even the act they are 7. Koro gima wanyalo timo an adwa wacho ni niya wasebedo ga string of tendency mar one person who happens to be his leader today, mar Azimio, from 2007, ka wan gi Kibaki, there were issues. Mane wabedo gi milo national accord. Mano bedo drafted gi Adam Solo, Professor Adam Solo. I am very keen on every fact. Then, kwa gi 2013, otamore election against Uhuru Kenyatta. Then, neongi gimotemore sechego. Kogi 2017 ochako tamore election against Uhuru Kenyatta, then odoke yiero to tamore dhi yiero kane Supreme Court nullify election under Maraga otamore dhi yiero under Uhuru Kenyatta magi end up digi bedo gi handshake ni okelo gimiluongo ni BBI. King'iyo gimiluongo ni gima giluongo sani ni NADCO, it is almost a replica of BBI. Then kogi 2022 against William Ruto koro kelo gimiluongo ni NADCO. Tiende niya osebedo tendency niya o lose election to koyie result then of course anarchy mondo bed gi negotiation. Time is out. Adwa wacho ni niya ka giwacho ni ne ging'anyo because of cost of living.
Cost of living seche ka ne pek, bech mogo ne pek nikech seche ka ne wachomo giluongo ni harvesting. Sami chomo harvesting, kidhi keyo to mogo thin, beche tek. Then sani wachomo wasekeyo. Kawuono mogo pesa di? Mogo siling 140 kilo 2 e supermarket mora mogo mora onge mogo mopogore. Nyocha ki wacho mago mag promotion. No. Mogo kawuono siling 140. Dola ne wayudo ka siling 153 to nochorore sama ne wan gi anarchy mar demonstration and the rest mobidhi 160. Kawuono dola osedok to 139. Kawuono tarik 13 awa expect ni EPRA dhi lando bech mafuta madok piny. To nikech pod gi work on the gi fine tune the facts or gilando the price today. Bech mafuta dhi dok piny properly nikech dollar odok piny. Sama bech mafuta dhi dok piny ni, electricity dhi dok piny nikech fuel ema affect bech electricity. Okango gino nego bed very sure niya. Sama negi dhi demonstration, negi ng'e maber ni ogidwa kedo ne dwaro mar jopiny. Negi dwa manyo positions e government. Emomiyo William Ruto go game mpira gi, challenge gi game gi niya. Okay, udwa reduce cost of living. Tingeno dhi obolo negi niya. Nadwaro position mar prime cabinet secretary. Then gima gin gidhi gi play to the gallery. Giwacho niya, omegi prime cabinet secretary to gikiani already William Ruto had it. Kata ka pok ne gidhi NADCO. Then ogone gigo position leader because gidenyo gidwaro mana positions e sirikal gi very fast. Koro gima duong' mantie ana link gima timore niya NADCO okelo mana medo garama mar ngima by kelo position mar official opposition leader to gi position mar prime cabinet secretary. Ode medo garama mar maisha. Okode konyo japiny. Ingeni